kuom gik maparo ni dhi timore en ni nyaka bed ni joma nitie manyocha ichuno ni nyaka chul usuru kaka land, rent, land rates. Ne en kar kuo maduong' maduong' Nairobi ka. Tang'eyo notimore nyaka kuonde moko. To nikech ka entie e lwet Kenya Revenue Authority, to idhi chule kaka onego chule. To sama oleng'ore ma en oko, nyiso ni ng'ama chielo nyalo paro ni nyocha ichulo nga 30,000, sani ichulo 20,000. To modong' ne wapogre kodi. Mago nitie. Sama choko osuru odok e lwete county, gimomiyo pesano dhi dok chien en nikech ya dewo wang' be dhi betie. Ooyo, wawe kamano, wabiro neno. Mano dhi betie. To donge ineno ka Nairobi County ni kod yuto maduong' mapek mar pesa. Nikech joge ng'eny, kamoting'o chirni, kamoting'o mitokni, kamoting'o land rates, kamoting'o yore mopogore opogore ma pesa donjo godo, kod udi bende ma ji opango. Pesa no dhi dok piny nikech gima Kenya Revenue Authority nyo kawo.